obedie. Kaka jowetewa osewacho, ma ok en okang' mokwongo kata mana jaod bura ma Fafi Salah Yakub higa mar 2022 ne obiro kod paro maket kod ma e kinde mane sirkand ni pod wendo nyakwar Mgajwang'. Opogore kod mano bende, ja seneta Cherargei bende lieko ni kaber katiba mar piny Kenya ahinya matuomo pok mar pesa madhi ne counties mekwa odwaro ni pasent 40. Katiba sani oyango ni mana ma pasent 15 karach ahinya mondo odhi ne counties mekwa. Ma en mbaka ma kaka jowetewa osewacho neno ka gima en mar pimo tut mar pi to ok wabi wuoyo ahinya nikech nitie weche moko mapek ma wagombo ni wayal okinyi ma kawuono nyakwar Mgajwang'. Kaka pile, Jokristo masomo ndiko maler mar Biblos iwacho ni kar chakruok wach ne nitie. Som koda ndiko Jakristo wadwa, ndiko mar Johana achiel matindo achiel ni kar chakruok wach ne nitie. Wach ne ni kod Nyasaye. Wach ni oloko kite ma odiochieng' manyoro jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua ne otiyo kod thuolo mar altar mar kwa ng'uono ni kadipo nitie ng'ato ang'ata kama oting'o jood bura kaachiel kod owadwa ma jatend piny Kenya ni e yora mar tich nakadhone akwa ng'uono. Wach noboki juma mokalo chien e bunge mar piny Kenya ka mjumbe ma Kibwezi West nopedho paro kaachiel kod siro maromo 10 moneno ni kaber nono nyaka tigo mar golo oko jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua. Mae kaka weche nobedo e laro mar bunge juma mokalo chien. With this special motion, Mr. Speaker, I am also laying before the table of the House the list of 291 members of the National Assembly who signed in support of the motion. Mr. Speaker, number 3, I will also be laying the bundle of evidence in support of the grounds in the motion. And number 4, I will be laying the list of witnesses, all contained in this bundle. Mr. Speaker, Kenyans will be shocked. Indeed, Kenyans will be very shocked when we finally unravel and demonstrate the grounds and the supporting evidence. Mano Ecomas Mwengi Mutuse, jaod bura ma Kibwezi West, ma bende kane osomo list mag jood bura mane oketo kokgi nyakwar Mokajwang', ne chune moti kod dhok moko mag mbola mane temo soko josiasa mamoko. Achiel kuom gin jatend Wiper Kalonzo Musyoka e kinde mane osomo nying jood bura ma oyier kod otiko mar Wiper, ne osomo kochako nuoyo nyakwar Mokajwang'. Kata mana jaod bura ma Madhira kane osomo nyinge, nosomo ka chal ka gima juogi moro nodonjo kuome Ken Muga. Ma e chakruok mar wach. Apa ne ne gi teko. Idwa penjo gimoro kapok ang'ado dhogi. Dhi adhi nyime. Apa ni jatelo noyudo teko mar chung' e mbele od bura kendo koloso. Nikech chien nong'e ni nitiere gimiluongo ni backup. Ne nitiere kod sir motegno. Nikech kiwinjo ka nachako kacha nowacho ni ne onge ng'ama ne nitiere kod chir motegno motelo mar wuok oko mondo mi owach ni en modhi pedho paro mar chikno. Nikech ng'e gima ne ing'iyo ni bang' kisepedhe to samoro nyalo bedo nade ahinya to ne jotelo mawuok e gwenge mag masawa mar piny Kenya. Gwenge mag Kenya madiere. To kod jotelo mawuok e hoho mar Okak. Koro ne nitiere penjo mang'eny to en ng'ama dhi pedho paro mar chik madwaro mondo mi paro mar twak madwaro mondo mi gol jatend piny jalup jatend piny e lemo mare. To apani singo manomiye ni in koro nikech kama iwuoke samoro jopiny ok nyal biro goni koko e dhoodi bang' kapo ni isekawo okang' ma kama koro idhi adhiya tiseme tipedhe to koro wan wasiri wabiro siri gi ombulu mibiro go e iye kanyo ibiro siri gi arita kod weche ma kamago. Koro aparo ni chir ne entiere godo mar mondo mi kata ochung' kacha kendo kowuo motegno kendo kosomo gika duto chenro mane giwacho ni kata dwaro mane giwacho ni ok ochop kare kod jalup jatend piny magi ne kidienje maromo 11 miwacho ni gin ketho ma itude godo momiyo koro nyaka to thiche oko e apisi. To gima nitiere ka en ni ang'eyo ni mathoth osetimore e diere kanyo nyaka nyicha ne nyaka nyicha ne gine pedhe twak ma kama e od bura. Kendo iseneno ka mathoth osetimore kendo gik moko osebedo ka lokore ma bang'e tiduogo ineno kata ka nitiere jotelo mamoko mawuok e gwenge mag Central kanyo kata Mount Kenya manyicha ne ochako wacho ni gin giwegi to koro kochopo kar ombulu to ok gibi gocho. Koro mago to gin gik mosebedo ka timore e diere kanyo. To magi to ne king'iyo gi to gin gik mane wageno ni biro timore. To gima mantiere ka maduong' ahinya en ni jalup jatend piny to koro oseyudore kama diny kendo kama tek. To kata mana jatend piny owuon be oyudore kama diny kendo kama tek. Japiny owuon be oyudore kama diny kendo kama tek nikech orwake e lweny ma samoro ok mare. Nikech iwinjo kata ka nyicha ne moko kuom gi loso kinde ma nyicha ne gichiwo pachgi e odiochieng' ma nyicha ne opedhnegi ma chieng' ngeso gi chieng' tich abich. Nyicha iwinjo ka achiel kuom nyiri ma nyicha ne okere ahinya e mbui katemo penjo ni yawa to koro sama koro weche mamulou ma gik ma gik mochunou ema koro ukelo mondo wachiwe pachwa to seche miwinjo idwa mondo walose gik machunowa wan wawegi kaka jopiny to ka bi mondo mi kaw pachwa e kimo ma koro kawe go ni. Koro apani kata japiny boyudore osigo moro ma samoro ok mare to koro orwake arwaka nikech katiba dwaro ni mondo mi kaw pach jopiny kidwa kaw okang' ma kamano. To gimachielo bende ni jalup jatend piny kosebedo ni en jalup jatend piny to matiende ni en e wich monego bed ni oriwo jo Kenya nikech en motiyo e bwo jatend piny. Koro nyiso ni kapo ni nitiere gima mule maduong' e kimo ma koro ma mule go ni to nyaka japiny be chak donjre. Koro ji oyudore kama diny te to kata mana jotelo ma kinde mokalo ne kwedo piny owacho ma bende koro sani king'iyo tiendgi achiel ni e sirikal ma otelni kod ODM kod jotelo mamoko gin bende giyudore kama tek nikech koro gini onywando gi kanyakla. Nyicha ing'iyo kata ka nyicha weche chalo Bomas of Kenya ka nyicha ne gweruok kod rawera Morara Kebaso to ifwenyo ni joma chalo jaod bura TJ Kajwang' gini nyicha ne oyudore kama diny ma koro gin bende isiemogi mana kanyakla kaka isiemo jotelo mag sirikal. Koro wayudore ei agulu moro achiel to agulu ni gimoro ma awinjo kiluongo gi dho Nairobi ka ni mashakura. Iwacho ni nitiere oganda moro ma gin ka gitedo to ginyalo nywando gik mang'eny e agulu achiel. Ma samoro alot nie iye kanyo to iluongo ni manywanda otenga. Manywanda. To ogweno nie iye kanyo to ngwacho nie iye kanyo to rabuon be otedo e iye kanyo. Koro nywande agulu achiel to popni kanyakla. Koro mitne luwore ma kaka ang' niwinje ka koro osetede. Onyalo bedo ni samoro kichame to onyalo ng'ogi, samoro onyalo lewo chunyi, to samoro onyalo bedo ni omile mile dhogi. Koro ji opogore kaka winjo mit mar.